mabende oneno kanya Agwanda. Pache nango kaluwore kod loch mago mag sirikande mag gwenge. Wachaka nage Romo mano mar Devcon mabende dhi nyime e county mano ma Homabay. Bende paro ni rombe makamagi mago mag devolution bende kelo ber ne counties magwa. Sharon, mokwongo adwa goyo ne Governor ma Homabay erokamano kuom kelo Devcon Homabay. Ahinya adwa wacho kamano nikech gimoro achiel. Sa asaya ma wan gi conference machalo kama, kata obed mana ni e Nairobi, kata obed mana ni e Kisumu, kata obed ni e counties madongo go, ka okele county matin, nitie gigo maber manyaka okel. To ne gini ok nyal biro Homabay ka Governor Gladys Wanga nokotiyo matek mondo influence decision mar kelo Devcon Homabay. Mano dang' agone erokamano gi jogene motiyogo for the first time. Mar ariyo en ni jogi kobiro Homabay kata gidhi e town moro amora, gikelo pesa. Mafuta madhol kanyo biro wuok kanyo, gibiro kawo otende mang'eny ma gibiro ninde. Wang'eyo maber ni otende mag Homabay nok nyal kata accommodate a half kata quarter of welo mane wan go. Nyiso ni mano gima nyaka wang'e ni ndalo mabiro ni kadipo ni madhi timore, nyaka wa impress on investors ma Homabay mondo gi invest Homabay mondo giket otende mang'eny, nikech ji mang'eny mane nindo, moko nodhi Kisii, nodhi Rongo, moko dhi nyaka Migori, moko duogo Kisumu nindo nikech onge hotels manyalo accommodate welo mane wan go duto. Mano is something manyaka waland, nyaka wang'e ni to ka wabiro bedo gi conference machalo kama, ere kaka investors nyalo invest e dho nam kanyo mondo wabet gi beach hotels manyalo accommodate ji ailago. Aparo ni ne wadhi waringo matin kabisa mwakelo welo, to nok waikore ahinya. Nyoro nano Homabay, aneno ka wan gi gimiluongo ni street light for the first time. Governor Wanga luonge ni dualing of Homabay Road. Dualing mar Homabay Road no en gimoro matin. To ka ning'iyo kaka nolose, oket pole mar street light e dier ndara. To e dier ndara maonge guardrail moro amora, nyiso ni in the next few days mtokni biro gwegi to gibiro lwar piny. Ipo anda ni to gini noketne ni mondo welo ne, koso noketne ni en gima dwa konyo jopiny for a longer period than kako keteno. Nikech macha kata engineers ang'eyo ni kong'iye ok inyal keto pole e dier ndara wuon kiparo ni koro wakete duol to onge guardrail muketo kanyo. Adwa wacho ni kelo William Samoei Ruto, President ma Kenya, Homabay, sani osebiro e ndalo abich kobiro mana Homabay. Mano is also a plus to Homabay. Nikech samobiro no obiro gi government mare, samobiro no waneno ka policy obedo made, bill obedo signed in Homabay for the first time in the history of the world, nyaka piny chakre wang'e ko bill obedo signed Homabay. State Lodge be aneno kogero kanyo maber, kobiro to en gi wende. Gigo nitie mabeyo mwaneno, nowacho ni ochako affordable housing Homabay, kendo ochako wacho ni koro dhi chako students housing Homabay, ute ma nyithindo dhi dak e Homabay. Mago gin plus mwaneno Homabay. Yoro be kanano Homabay, after a while, yoro naneno ka yore maneno matin maber mane chon gin mana mag lo aneno kogo lam. Nyiso ni, taneno kaka Governor Wanga be wacho ni gigi, 3/4 of them okotim gi pesa mar county, and Obwiri will agree with me, gin pesa mag national government. Aparo ni wagone uru Ruto erokamano kuom biro Homabay mang'eny. Tok ni obira osebedo kokelonwa gigo manyalo losonwa Homabay. Waneno ko gero paya kanyo maber kabisa. Kendo ang'eyo ni activities sani nitie ferry mawuok Homabay mabiro nyaka Kisumu gi kuonde moko. Magi gin gik maber. But devolution, kawawacho ni devolution, kata loch mar gwenge osebedo nade. Nitie mabeyo mwanyalo wacho. To mabeyo gi dichal na mana ni ka ichiegni gi president kata gi ker mar piny, to nitie mabeyo ni wanyalo neno kaka Homabay wanene maber ni wach ker mar piny tok wach mar gimiluongo ni development
allocation. County ka county nigi 30% mag development e county ka county. Nyiso ni pesa no owinjore bed ni en mar dongruok mar jo county no. Gima wasebedo kwa penjo kata bed mana Kisumu, kata bed mana Siaya, kata bed mana Homabay, en ni 30% development cha ang'o momiyo ok nene kuonde ma sirikal lwet central government nitie kata national government nitie kaka Homabay, ineno mana gige national government emitimo to ng'ato nyisi ni to 30% mar development mar county ni en otimo ma mowinjore unegi wang'. Mano e kuma shida nitie. Ahinya owinjo nosewacho ni corruption nobedo devolved. Aneno ka president kata ker wabe nowacho maber ni koro weche mag corruption nitie kata parliament gi committees gi kao pesa. Anto daero wacho mana kama. Wang'eyo ni corruption nitie county. Nikech sani owidi kidhi Homabay gima no surprise moloyo ni gwenge wan gi gorofa madongo Homabay kanyo kadhi Arujo naneno gorofa madongo kabisa. Kendo aneno ka development odongo jo kanyo kabisa. To jok ma develop Homabay akia ni gin jo Homabay koso gin jo oko ma gin entrepreneurs kata jok mimiyo tenda. De bede malita ahinya ni jok ma gedo Homabay wuok oko. Taparo ni devolution okelo gima ber ni omiyowa power gi pesa e gwenge. To power gi pesa ni debed ni e gwenge momiwa gi en mana pesa momi jogo matiye county assembly manyalo gero gorofni madongo to pesa mar japiny mowinjore okony jopiny. Awacho kamano nikech an awuok Dhiwa kendo asechung' Dhiwa kendo aseringo Dhiwa kumoro amora Dhiwa. Aseng'iyo kata lately kaka nikaringo Dhiwa ok ane yore miloso, ok ane pige mang'eny miwacho ni okuny gi jo county, ok ane ostende minyalo wach ni omedore, ok ane ECD classes momedore, ok ane ni yath nitie ostende wa ma ng'ato nyalo dhi to nwang'o yath to pesa go to nitie. Gigi ok ane taringo e Dhiwa every week until Dhiwa kendo ang'iyo gigi. Yore ema richo molo gimoro amora. Ses, pesa mar ses mar Dhiwa sugar, Dhiwa sugar ikawo to kosekawe to koduogi gibedo gi winch gi tingni madongo makunyo yo to pesa no ok duogi odonjo mana e lwet jo county assembly. Ne owach ni ahinya loch mar gwenge owinjore obed ni nene, ok en gimiwacho kende, ok en gimiwacho Homabay town kata Kisumu county town kende kata Nairobi city, ok en gima owinjore owache town. Ka en mar gwenge kake wawacho ni loch mar gwenge owinjore wanene kumoro amora. Owinjore sani ng'ato ok nyal wacho ni ok anyal dhi dalana ka koth ochwe, kake an ok anyal dhi dalana ka koth ochwe. Ka wawacho ni NCDF nokotiyo maber ahinya, tafadhali NCDF ni nyalo neno ka ng'ato biro oolo lo. To wan gima waneno mang'eny ahinya en picha MCA gi picha governor. Mane minene yo ka yo. To yore no ma MCA gi mar governor noket kane devolution ochakore to yorno kinyal kado. En gima lich kineno picha mar MCA gi mar governor okiwacho ni waluwe yorni koro mondo achop kata kuma nadwa dhiye kinwang'o ka koro kinyal chopo kuma owinjore dhiye no. Loch mar devolution owinjore ong'i kendo ng'iye kabisa. Naneno ka statistic moro nowachi ni governors 4 osebedo impeached, moko be nitie in line, to pok waneno ka MC obedo recall, MP obedo recall, kata Senate obedo recall. En county assembly mowinjore obed ni nigi lake gi lwede mowinjore ong'i gik matimore. One of their main responsibility and oversight ni mondo ging'i governor gi executive ne. Mano ema president wacho ni National Assembly kocha ikawe hongo kendo joka intimidate. Iyudo ka county assembly be ahinya dalawa ka to koro governor nigi power moingo county assembly.